koro ywak thoro bedo. Diponi ma en bedo giyudre kind par ariyo, jok mane gisingo negi gima makare ema seche ma ka weche mag tungni obedo to ema dhi hinyore mogik. Erokamano ahinya Lydia kuom penjono. Jasiasa sama manyo kura nyalo wacho gimoramora ma oparo. And you see now, mostly ji nenoga anyalo luonge ni output. Ji neno the end product. But ingeni part of the strategy to dhano one. Jogi kapok odhi kata na siasa kata na sami neno koro gik ji oikre mondo odhi e yiero maduong' ni. Gin gi strategy. To strategy en mana gimineno Homa Bay cha nowacho cha. Ging'iyo ere kuma ji ng'enye. Kechi siasa igo gi dhano, igo gi ji. Joma ready. Ing'iyo to ere kuma ji ng'enye. Koro iyudo kata kaka jatend piny nodhi oyudo ka group miluongo ni SME gi. Joma timo ohandni matindo tindo. Ne oneno ni mae kama ka adhiye tanyalo yudo ji. To sama odhi kachacha, odhi ni odda wacho negi language mane. Odhi nyiso gi language mar ingini gin joma characteristics magi kata na characteristics magi en kitgi en gin joma probably seche moko gionge gi pesa maber mar chako ohala, wendi gi pod tindo and all that. Koro ingini sama odhi kachacha to like the promises manochiwo go, obwacho ni adhi timonu gini, abro timonu gini, abro timonu gini, abro timonu gini. And joka gin kweth mang'eny iwinjo. Koro my mistake ma johala seche moko timo nekech and I would say ni a mistake ma odhi promise tingine joka ng'eny and joka gin joma they really in need. Tingine sami promise negi expect change. Chakre kum japiko, mama mboga, jakinyozi, jogo duto te. Koro jogi ma josiasa mostly focus on. To jogi bedwaro ni like now king'iyo kata na pricing manuwuok mar Gen Zs en ni jogi noketo jatend piny ni ere gik mane wachonwa ka dakwanegi and king'iyo kit siasa magore kata na sani mostly and gima temo hinyo kata na serikal masani nitiere ni nitiere gik mane giwacho ni gidhi timo ne jogi to podo gichopo kaka nigi promise jogi. Koro kae makelo problem. And you see one thing ma siasa monego beni lokore Kenya ka ni ingeni ki wacho for example wanya wuoyo ni wadwaro economic growth. Okay, let's say for example wadwa create employment. Ere kaka wanya create employment? Ok wanya create employment style makata na jowa mang'eny dwaro. You see, mondo mi ji obed employed, there are certain things gik mang'eny manyaka watim. Nitiere ndara for example ma en wang' no en sure ne wawacho ni olkalau kacha nitie jomoko ma gin jopur generally let's say 80% gin jopur and gipuro cham gimoro gin gi waru kaka nwacha gin gi chak gin gang'o ma gidwa tero ni joma moko mondo mi wangi create employment to this person en ni nyaka ngi create for example ndara mang'ani ka wang' ose harvest chambe cha tango nyalo do kako nyalo tere market mayot ineno there are certain things kaka stima ng'ama en ja welding ka in gi in a place ma stima en ka kolalcha onyalal kata ndalo ariyo like naneno ndalo moko ne timore Homa Bay iwinjo ka koth chwe matin ni to stima oselal gino hinyo johala nikech then jaolo ok dhi yudo kaka ng'owa kaka onyalo lokore. But you know ni we can create employment through the small jobs. Ng'ato ntiere ma en ga piko. Ong'iew for example, let me say you kata otiyo ga pik ng'ato. Apiko ni kotiyo kode maber, onyalo ng'iewo mare. Onyalo at some point omedo gima koro gin kata 4 gin 5. Ineno. Gini can create employment for himself. Ineno. So what gima temo wacho ni sama josiasa dhi ir jopiny mistake magitimo ni giwe ni giwuoya nikech mondo mi japiny odhi omiye kura but oging'i ni to gima wacho ni adhi timo ne jopiny be en gima I can achieve to kata kadwa time
ere kaka dwa time mondo mi ochop kama gini timorego. Koro apani magi gik ma karana josiasa masani ma koro nie telo gi. Gik mane gi promise kano gik miyo jopiny. Koro momiyo jopiny oketo gi tesre. Jopiny koro luongo gi ni jo miriambo. Tadiere king'iyo gin jo miriambo nikech and ibodo ni opponents gi tiyo gi the same things mane giwacho ka. King'iyo rallies mang'eny ibodo ka josiasa especially mapingo sirikal. Dongi biro dhi kacha to gipenju ni to gima kama mano wachi bo oseyude to ji wacho ni podi. Gima kama mano nyisu bo oseyude di podi kamano. Yeah, so therefore gigi makelo tulo. Sami promise gimoro onego bed ni se ng'iyo ni to strategy mage kata mikakati mage miketo mondo gino yudre. Nikech jomidilgo gi gin joma nigi real problems, and problems gi gidwaro real solutions. Ineno to solutions gi ok nyal yudgi just by mere promises. Maseche moko en gima chalo gima iwuondo ng'ato mondo iyud gimoro. This, I mean, onge josiasa wuoyo on what we call political conmanship. There's no better way to talk about that political conmanship than that. Promising ng'ato wacho ni adburo timonu kama to kutimnegi. And magi gik mineno kelo shida mang'eny kuom josiasa, gik magi promise. Koro chuno ni sama wang' odwa chako duogo kendo i jopiny, tame kako chako duogi. Ochako manya another route moro kendo mondo mi odhi jopiny. Koro gima jaoma Becha wacho ni onego gidhi kata ma e pewe. I can tell you for free ni ka gidhi e pewe go ji mabodhi kanyo onge. Gidwa dhi mondo negi siasa moro masani wago en siasa ma karana kigolo pichni idwa ni pitch wuog mang'eny ni one popular. Ilengo ba mondo medre. Mano moyo nyaka ang' ne gidhi e bus stop, nyaka ang' ne gidhi e chiro kachacha. But ka gin joma genuinely gin gi genu ni gidwa ni gilok ngima japiny, to ne gibed gi proper blueprint ni wacho ni yawa wan mai gibedo gi think tanks ji kaka CPA gi nikai to giketo gi in their in their campaign teams. Wacho no mera gimwa wacho ni ere kaka wanya achieve, then you follow it nyako gigi. Koro ji kaneno gik ma matunda magi kata gik mani wacho kaka timore, you have no reasons to complain. But the moment ma japiny okoneno gima ni nyise cha, nyaka wang' japiny pingi. Ande momiyo ka seche moko nyalo bedo matek ne kata na josiasa masani mondo mi ochako dog mondo yiergi kendo nikech iwacho ni lies they are short lived. Yeah. Okinya lie, it may not take long kapoko yudi your lie. Kana CPA boten record wacho daktari wacho mano ma en